apisas magarita medo rido chenro mag keto kwe kendo geng'o njore motelo ne yiero maduong' juma manyien. Jatend migawo mar arita Laktar Fred Matiang'i oyango ni achijego pod idayo dhogi e kinde ni ma nonro dhi nyime ewi wach mar pok mag otese manyalo biro kelo athuwe e kind oganda. Matiang'i ne oloso tok romo ewi keto arita makare ne kauntis 14 manitiere gwenge mag Hoho mar Okak e boma ma Molo e kaunti ma Nakuru, ka bende osingo ne jo Kenya ni arita ni kare. Matiang'i bende okwedo josiasa matame romo kod ruodhi kowacho ni mago e jok ma otiyo godo e jiwo arita e kor gwenge. Briefed by our colleagues from the National Police Service on that incident of rivulets, and I believe you know by now that the police have got 8 suspects or 8 persons of interest in custody in connection with the circulation of those rivulets. We hope that some of those will be taken to court today and investigations continue on that matter. We are here and that's why I think this opportunity is important to assure the country and assure all residents of Rift Valley that we are fine. Rift Valley is secure, it's quiet, we don't have evidence of anything that should worry anyone here. We have teams on the ground that have been working here for a long time. We are collecting intelligence in real time. That's why we were able to very quickly arrest 8 suspects in connection with the circulation of the leaflets. Waringane gwenge ma Kisii kama ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga otero kampen mage alwora no ma Kisii. Joera mag Azimio medo thodi chekoth ma osebedo ka chwe kawuono e gwenge makono mana mar mondo ginyis sir margi ne Odinga. Odinga gilange medo jiwo jodak makono mondo bi otiel ne ombulu e kom mar jatend piny e odiechieng' yiero maduong' ma higani. Wawinjane kaka jotelo mopogore opogore loso e kinde ni mar romo mar jo Azimio dhi nyime Kisii. Unataka gari, unataka wheelbarrow. Mimi nawaambia hivi vijana wa Kisii, amukeni wote tupigie baba nini? Kura, ndio? Tarehe 9 wote tupigie baba kura. Nataka tu mseme daima. Sawa, mnajua hiyo wimbo? Haya, tumeteseka sana na mambo ya uongo, kweli tumechoka. UDA hatutaki tena. Tunataka baba wetu. Tunataka 6,000. Tunataka elimu bure. Tunataka baba kea. Asante sana na Mungu awabariki. Nataka tuelewane. Nataka kuwaletea candidate wa governor. Lakini nataka pia tuheshimiane, nyote ni watu wa na wote wanatafutia baba kuu. Tuko pamoja. Mheshimiwa Obure. Tuweke mabango chini, kila mmoja atazungumza, tafadhali. Tuweke mabango chini. Mheshimiwa Obure. Abagusiba minto mwesi mbiyamore. Ali moino mbiyamore. Na moina ali mbiyamore. Yonta etego tebaiga. Chikure itogo chikwa katali chikure chego sori. Ekura ya ora akaboro ne ekura yo morembe okorenta Kenya na Gusii. Ekura ya maendeleo. Ekura ya etrato buata nintu abantu ba Kenya. Ase igongo teba ekura yo mwako yo tobekere baba na fifth. Mbalenga bawo chikwa Raila Amolo chikura mwako yo. Ali maega mbalenga. Omo Gusii nsipio yorega na isiko. Omorembo ito igora che korwa somo sike Raila Amolo Odinga. Nyasa tolende naendo inyore Kama ne kaka weche chalo e romo mar Azimio la Umoja One Kenya ma Kisii kama jotelo mopogore opogore medo jiwo jopiny mondo bi owuog oko chieng' goyo ombulu gi goyo ombulu e yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Wamedo dhi nyime gi weche ma otenre koda yiero
Kakoro wang'iyo nonro, kambi timo nonro mar paro mar ombulu Ipsos oyango ni jatend Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ema umbe lach gwenge kata ng'wech mar laro kom jatend piny Kenya, kendo oyange ni ene motelo gatamalo 47 ka iluwe kod ogai mar UDA William Ruto mar Kenya Kwanza mane kod atamalo maromo 41. George Lushiri Wajakoya mar Roots Party ni kod atamalo 2.9 ka jatend bura mar Agano Party David Mwaure nigi atamalo 0.2 kamaromo atamalo 9 pok ong'ado wach ewi jalo ma ginyalo yiero. Nono bende oyango ni William Ruto ema otelo kod huma malach mar atamalo 43 ka iluwe kod Raila Odinga kod atamalo 42. Gino mayangore ni en ng'wech moridore mokalo e gwenge mag Hoho mar Okak kama William Ruto ni mbele no. Ipsos oyango Raila ni otelo e alwora mar The Wath mar Nam Chumbi kod atamalo 56 ka Ruto luwe gatamalo maromo 30. Kalowa Eastern Raila pod ni nyime kod atamalo 67 ka Ruto bende ni kod atamalo 27. Alwora mag Nam Lolwe ogai mar Azimio otelo kod atamalo 78 ka Ruto oyudo huma mar atamalo 12. E gwenge mag alwora mar God Kenya kata Mount Kenya William Ruto yudo atamalo maromo 78 ka Raila Odinga ni chien kod atamalo 12. Ka boma ma Nairobi Raila Odinga otelo gatamalo 60 ka iluwe gi William Ruto gatamalo 32. E nonro motim e kind tarik 23 gi 26 mar dwe mar 7 manyokalo ni jo Kenya oyango yaro thuolo mag tije kedo kod mibadhi kaka moko kuom gigo made giher ni piny owacho manyien obi oketi e tim bang' yiero. We have a 5% who would not disclose who they would vote for, and then we also have a 4% who are undecided. So we put that together, it's a 9%. So that 9%, who we can call them the undecided or undisclosed, undeclared voters, plus the voter turnout will decide who the winner is. Purwane mago motende gi nonro. Nonro machielo mar Tifa e kaunti ma Kajiado kod Nairobi oyango ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya manigi mbima malo kiluwe kod Kenya Kwanza. E kaunti ma Kajiado Azimio la Umoja ni kod mbima mar atamalo 47, Kenya Kwanza ni kod atamalo 33 ka atamalo 20 poko yangore kama gibiro keto ombulu. Ka e kaunti ma Nairobi Azimio telo gatamalo 50 ka Kenya Kwanza ni gatamalo 28 ka atamalo 22 mag oganda jo Kenya mabende no mipenjo poko yango kama gibiro keto ombulu. Enono no mbima Raila Odinga e kaunti ma Nairobi en 52 kata atamalo 52 kilwe kod William Ruto maniga atamalo 34. George Wajakoya niga atamalo 5 ka David Mwaure niga atamalo 1. E kaunti ma Kajiado Raila Odinga otelo gatamalo 47, William Ruto atamalo 39, George Wajakoya atamalo 2 ka David Mwaure to onge kodang uma mora more gwenge makono. E kaunti ma Kajiado Joseph Olelenku otelo gatamalo 36, Kato Metito atamalo 25, David Nkedianya atamalo 25 ka Peter Kagong'ang'a niga atamalo 1. Atamalo 13 mag oganda makono poko yango gavana magibiro chungodo e yiero maduong'. E kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja ema ni kod atamalo 53, Polycarp Igathe luwe gatamalo 36, ka jochung' mamoko niga atamalo maromo 1, ka jok mapoko yangore gin atamalo 10. Wamedo dhi nyime nyaka Ramogi gi sani to ang'iyane ni to weche mag ikruok ne yiero chalo nade. Riwruoge makedo ne ratiro mag oganda ma pacho kawo yawo ayanga chenro mar kawo ripot e weche motenore kod yiero maduong' mabiro. E bwo chenro mag gidendo ni The Situation Room, riwruoge go dhi menyo kaka idhi tim yiero higani kendo miyo jopiny ler e wi yiero no. Riwruoge go bende dhi bedo kod chenro mar kwan kendo lando duoko mag ombulu mar jatend piny Kenya. Jopiny biro yudo thuolo mar chwalo duoko mag ombulu ne riwruoge kuwuok e kuonde luto ombulu magi kokalo e ote machuok ma onge chudo kaachiel kod yor mbui mar WhatsApp. Wabiro kanyakla mondo wa make sure ni yiero ma 2022 dhi e yo makare. Emomiyo wayawo Situation Room ni endi mondo mi wa platform
mwanyalo poge weche, mwanyalo yude weche gi gimoro amora matimore tok chieng' yiero. Kaluwore gi weche mag ikruok mar yiero ni, waparo ni ikruok mosetimore obed IEBC, obed Register of Political Parties kata Judiciary osebedo maber moloyo yiero mamoko mosebedo go Kenya ka. To kata kamano gima nyaka koro tim en ni shida mosebedo go maduong' e yiero en chieng' yiero gi kwano ombulu. Wan gi geno ni IEBC dhi keto weche motegno kata migai motegno mondo ensure ni kweno odhi mbele ma ng'at mibiro yier en ng'at ma jo Kenya dwaro. Situation room ni en chalo kaka National Tallying Center ma weche temo ai constituencies kata wards ma Kenya ka ibiro or through kokalo yore mag sime, WhatsApp na kadhalika mondo koka gibiro chopo e National Tallying Center kata situation room ni. Okenge mosego e higni mokalo mar rito ratich jofwambo nyalo lal kaluwore kod kwan maidho mag jofwambo ma irocho ratichgi e kinde mag kampen. Seneta mogwel machon ma Nakuru Paul Njoroge owacho ni Kenya dok e higni machien ka josiasa kod jotije piny owacho ema thoro rocho ratich jofwambo. Matimore mana kodong' ndalo machuok kende tok jofwambo e bwo riwruok mar jondik weche mag siasa Political Journalists Association of Kenya yango ni jofwambo 50 osemonji kendo buog ngimagi chakre dwe mokwongo mar higani. Giseyo duol matayo weche mag fwambo Media Council of Kenya kuom rem konyo jofwambo ahinya e kinde mag kampen. Hilo ni jambo ambalo limenighadhabisha sana kuona ya kwamba wenzetu ama Wakenya wenzetu ambao mara nyingi huwa ndio wanafanya tuweze kupata yale ambayo yanaendelea nchini, tukianza kuwaweka uoga wakati kama huu. Na pia hiyo inatupatia wasiwasi wengine wetu, sijui nasikianga wakijiita MSK. Mara nyingi nimefuatilia sana na naona hilo ni shirika ambalo halina meno, kwa sababu sio mara nyingi huwa tunaona wakifuata watu wa media wanapopata majeraha ama wanapo kabiliano nao ni wale ambao ni maadui. MSK kama imeshindwa na kazi yao, ni vizuri kitengo kingine kitafutwe cha kuweza kusaidia watu wa media, kwa sababu hata sisi wenyewe tunafuatilia na tunaangalia. Isiwe tu wasikae pale kama association tu ya kuonekana. Ramogi koro wadonje weche mag tuke weche wa manyien mag kagi kacha. Jang'wech Betty Chelangat olewo midila mar mula mokwongo mar piny Kenya e tuke mag piny mangima mag jotugo ma higni piny ne higni 20 manyo chakore odiechieng' manyoro e boma ma Cali e piny mar Colombia.